Agoyo erokamano malach ahinya ne Nyasaye Maratego motimo hono nyadichiel kendo. Wanwang'ore kuom ng'wono mar Nyasaye. E odiechieng' ma kawuono mar tich abich machielo mawendo, gimoro malong'o ma diwang' wakwan ni watimo momiyo wayudore e odiechiengni gokinyi masani onge. Jehova otimo ng'wono maduong' mondo waradi. Adwa nago erokamano malach ne Nyasaye no motimo gik madongo. Adwa go erokamano maduong' bende ne jo Lolwe TV motimo hono gin bende mondo giyie mondo injili oyal kargi mar tich e studio margi. Nyasaye mondo ogwedhgi, Nyasaye mondo umgi, Nyasaye mondo oritgi. Bende adwa ni mondo akoni in bende mondo agoni erokamano ni ing'ado rieko maber kendo itimo gima ber mondo inwang'ri kineno kendo kiwinjo injili mikelo e Lolwe TV. Nikech nyithi Nyasaye mowir kendo mowal, Nyasaye osemiyogi thuolo mondo wabedi e studio ma en marwa. Adiera kata in king'iyo tibiro neno ni gini en marwa mar joluo. Mano emomiyo ka wan ka to wawuoyo kendo wayalo wachni gi dhok miwinjo maber mar jaluo. Akwayi kuom ng'wono ni mondo ikwanri kaka jahawi kuom nwang'o thuolo e okinyi masani mondo iwinj wach makelo ngima ne oganda Nyasaye madwaro. Bende adwaro ni mondo ago erokamano maduong' ahinya ne nyithi Nyasaye mamoko bende ma kinde ka kinde aseneno kochung' e toka kendo wachni osedhirore mosechopo kama ogikie ni nikech nyithi Nyasaye ni. In bende in achiel kuomgi, ibe agoyoni erokamano. Adwa nago erokamano ne famili mara mosechung' e toka kendo pile ka pile gidhira kod weche malong'o mondo abi mondo ayal kendo apuonji kendo mondo alam katimo gik malong'o e nyim Jehova. Familina kama oting'o jaoda Mary Atieno gi nyithinda akwayo negi hawi maber. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Antiere kod mama na maluoro gi chunya ahinya, mama Mary Abwao ma pap Olengo Alego Komenya, mama na Mary, Nyasaye mondo ogwedhi mang'eny, Nyasaye mondo oriti kuom ng'wono. Adwa ni mondo ago erokamano bende ne nyamera maluoro kendo ahero gi chunya, nyara maseketo e chunya ahinya, mama Lilian Mok Riek ma e piny Amerika. Nyasaye mondo ogwedhe, Nyasaye mondo orite, Nyasaye mondo otelne. Mama na gik modong' walame Nyasaye, Ruoth biro timo duto kuom duto, onge luoro ma diwang' wabed godo. Adwa ni mondo ago erokamano ne osiepna mageno ahinya, japuonj Michael Masiaga mar Rehema. En bende Nyasaye biro timne ng'wono maduong' kendo alamo ne weche duto te. Bende jaote Philip Otieno Philip Ochieng' Anei mar Israel Church of Africa e Lambwe kucho, e be Nyasaye mondo ogwedhe ahinya. An kod nyamera maluor ahinya iluongo ni Eunice Matunga kata Mama Safi kendo oa Sori Center but Kadongo kanyo Kabondo. Mama na erokamano kuom sechungi injili. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod owadwa James Eliakim mar Roho Kwe ka Madhare, en be wiya ok nowil kode, en be alamone Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. An kod mama na Mrs. Obonyo ka Oyugis, en bende mama na wiya ok nowil kodi, nyocha ne wan kodi last week kendo ne waneno gik madongo ma Nyasaye timo. Chenrogo duto te waweyo ne Jehova, obiro timo gik madongo, obiro lame Nyasaye. Bende an kod owadwa Hillary Apollo ma wuod Bwana, entie View Park Towers ka, mano loya, otiyo tich maler. Ebe alamo ne Nyasaye mondo ogwedhe. Bende nitie ji mang'eny ahinya ma osechung' e toka kod wachni, kendo kaka daluong nyingegi duto te samoro ditama nikech thuolo ema nok. In bende mamana kata owadwa jaduong' kama inenae, adwa ni mondo agoni erokamano mang'eny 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 mang'eny. Nyasaye mondo umi kendo riti kuom gik moko duto te misetimo nikech injili. Nyasaye maratego mamanyo ji, matimo hono, matimo gik madongo mondo otimni. Akwayi ni kik wiyi wil ni ineno studio mar Lolwe ni en marwa mar jaluo. Akwayi ni kiyie to yie mondo wawinj wach mikelo ka. Ka dipo ni isewinjo injili kuonde mamoko bende ber abera, kata kamano mineno kani ma to marwa kendo maa to mar joluo. Akwayi kuom ng'uono wamakre kanyakla e tijni mondo songi. Bende adwaro ni mondo anyisi mondo mi injili ni bende songi, nitiere weche moko momakore godo. Jayalo wach nyaka bed kanyo, Nyasaye osekela mondo ayal wachni. Wach miyalo be nyaka bedi, Nyasaye osekelo wachne mokete ei mumbe mokelo kuom jotichne. Bende akwayi ni Ineno sadaka mineno kiorono miyo achopo kae wang' sa kendo atiyo tich Jehova. Kendo in bende Nyasaye duogo to in emogwedhi. Mano omiyo aketo nambana kanyo mondo mi ka wach moro nitiere inyalo goyo sime mondo walamie Nyasaye. Bende kata kidwa tiyo ne Jehova thuolo yudore maber. Tiyo atiya ne Nyasaye kuom gima nade momiyi, ibiro neno gik madongo ma Nyasaye wiro godo duogo timoni kuom ng'wono. Gima tek matamo Jehova pok oyudi. Adwaro ni walam Nyasaye kendo bolri ane mondo igo chongi piny kama intie. Kendo kaber, Nyasaye maratego mondo umi. Bed kod yie malach ni gima chalino dhi timore. Jehova dhi timo sani. Mano omiyo akwayi kama intie ni bolri mondo igo chongi. Agoyo ni erokamano Nyasaye maratego. Osana manyalo duto kuom duto. Chunya ogeni jahoch mar chunywa, osiep Lazaro, a omuga, ageni mang'eny, aseneno gik madongo mitimo. Sibuor maka dhood Juda, in ema kiwacho to onge ng'at manyalo kwer. Jehova kisekwerri gino rach, to onge ng'at manyalo rido machak keti mondo obed maber. In ema nyaka igony kendo in ema inyalo nyaka tweyo. Mano emomiyo asekwayi sani ni obed wach mane mane jasigu notweyo morido chutho ni ok nyalre. Osana mano en ema nowuoyo kendo en ema notimo. Ito kilor to gik madongo timore kendo igonyo. Gony weche matek ma jasigu osekelo mondo wane tekoni maduong' milochogo yaye Nyasaye. Pok nikuodo wiwa e ndalo marabora ma waselamie kendo pile ka pile kwachung' e nyimi to waneno gik madongo mitimo. Mano emomiyo oganda te man gi chandruoge kobiro iri timiyo gik malong'o. Akelo jaduong'ni kendo akelo mamani, kijana ni akelo sani kod nyakoni ruodha. Bedo ni e kitanda mar midekre ka ok onyal. Nyasach polo kod piny, gima tami onge. In kod teko kod loch kod nyalo. Isegolo ji e kitendini ma ji oseng'ado bura ni ok nyalre. Isekelo ber ma ji oneno. Omiyo aluongo nyingi sani Osana ni mondo ikelie ber kendo jadichiel. Bed ni wacho ne pek machalo nade ma chuny ji oseaye. Wuonwa lweny mokedo ni samoro ok en mare. En lweny mane Yesu opidho e kinde machon mane ong'ado godo bura ni ka ng'ane kata tij ng'ane ok nokony bende ok nodhi maber. To kawuono nyingi maratego man kod loch in ema in kod teko mar gonyo kendo in kod teko mar loko yaye Nyasaye loki mondo nyingi opaki Nyasaye tim ono Nyasachi hono igwedhe kendo timne gik madongo wane ng'wono ni kod kech maduong' herani mondo umwa riat e weche duto Jehova ok atuono tasayo e nying Yesu Kristo ma jawarwa amen ibe chunya nyisa ni mondo ajiwi wachie ni amen kendo a malo wapuonjre weche moko an mawuoyo kodi sama inena godo ni nyinga iluongo ni Pastor Bernard Otieno an wuod Wiso ma jakochia Kamenya Nyasaye maparo miere Nyasaye maparo gundeni mag ji Nyasaye maparo jok moselal Nyasaye marie bade ne oganda ma ok nyal noriena bade thurwa kono kendo bang' rieyo badeno to nomiya thuolo kendo noyiena mondo achung'ie nyime kaka jatichne ma nowira kod moy kupa kod teko mar Roho Maler mondo mi pile ka pile abed jal manyalo wuoyo godo kod dhoge kendo yiena mondo pile ka pile kamoro amora manyono to nying Yesu ratego mondo oyudie loch kuom gik madongo ma Nyasaye notimo. Abiro kawuono gokinyi mondo wapuonjre kuom weche moko ma Nyasaye omiya. Roho ma ka Jehova ochiwona wach maduong' ma wadwa winjore e kitabu mar Wuok 14 matindo 15 mawacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho ne Musa niya, marang'o iywakna? Wach ni jo-Israel odhi adhiya nyime. Ka oludhi irie e nam mondo nam opogre koni gi koni. Eka jo-Israel ong'ade kawuotho e lowo motwo. Abiro jiwo jo-Misri mondo oluw bang'u. Nyinga noyudo duong' kuom loyo Farao gi joge mag lweny gi gechene kaachiel gi farese. Eka jo-Misri nong'e ni kara an e Ruoth Nyasaye kaseloyogi. Iwinjo wach ma Nyasaye oketo e chunya sani en wach mawacho ni Jehova emolocho kendo wach mineno roho ma Nyasaye okelono en wach maduong' ma chunya gombo ni mondo ajiwi ichikie iti mondo iwinji mondo imakie kari mondo ka wang' oromo sa mwadwa lamo Nyasaye gi jal moro maneno kamoro ka chiche to iwinjo kama chichi ne mikelo ne Jehova to Nyasaye maratego ma pile ka pile otelo e nyimwa e kedo lweny. dhi timonwa gik madongo. Sama wuoyo kodi ni ok ang'eyo lweny mane mantiere nyimi, bende ok ang'eyo kaka isegoye, kendo kaka nochakore bende ok ang'eyo. Samoro in bende iyude ka lweny ogore e dalau, kendo kata ka en e ot kama udakie to usegoyo lwenyno bende ndi. Higni dhi kata 10 kendo usewuoyo kuom lwenyno. Ineno usechoko nyaka bura mar anyuola ka ubedo e piny ka upenjo ni to ang'o matimore e gweng'wa ka kata e dalawa mamiyo gik moko ok dhinwa kaka ne waparo. Nyithindo ma Nyasaye nochiwonwa mane wachako nyinge mabecho malong'o nochako dhi sikul kaka jomoko bende dhi. Kawuono ok ginyal chopo ka gimadho njaga kendo gimadho kong'o ka gilayo longe. Ginyalo duogo gotieno ka giwacho weche moko morem ma onge gik mabeyo mane igi, ma kata geno mane ji nigodo kawuono genogo osegore piny ma koro geno rumo. Kendo oganda wacho niya ni mano to kawaida, kendo en wang'eyo ni anyuola ma jokang'ane kata dala jokang'ane kata paro ma jokang'ane nigo onge gima long'o manyalo go. Winji, mano en lweny mosemakou kanyo. Aseneno bende jomoko kata ng'at moro ma wach moro matek osemako chunye, kendo chunye a nikech osenindo e kitanda mar midekre mar tuo ka ok onyal, kendo gik matimore ne dhiere. Mwandu duto mayande en go oseusi kichulo godo bil mar osiptal ma onge ber moseyudo. Apime kod mama moro ma higni 12 osebet ka chwere remo, kendo ji mang'eny ondike e kitabu kanyo ni oseringe moseweye nikech odung' kendo onge ber minyalo yud kuome. Mama ni ndiko nolero ni en osetemo kod mwandu kod pesa mane en go komiyo jothieth mondo othiedhe, kata kamano lwenyno pod otame, pok oloyo, kendo ok one yo madongo godo loka koloyo godo lwenyno. To iwinjo kawuono wach maber makeloni to en sigana mondiki e kitabu kendo wuoyo kuom nyithind Israel ma lweny moro nomako. Apako nying Yesu ratego, nying Hosana to mondo oting' malo, nikech owinjore kod pako kendo owinjore kod lamo, owinjore kod dendo. Wanadend nyinge nikech loch to en mare. Ok wang'eyo kaka obiro timo, to gimoro achiel kende mwang'eyo ni lweny Jehova biro kawo, to kendo kosekawe kaka odhi tieke en emong'eyo. To gima ang'eyo an awuon ni ka Jehova osekawo lweny e mbelene kendo osekawo e bade momako mogolo oko kama nyo entiere kuoma, to moro ma an go ni ji biro wacho ni alocho, to kare an to bende ok akedi, Jehova ne mokedona. Mano emomiyo wach mineno akelo sani ma wach magombo ni mondo chieng' kodi kendo timni gik malong'o. Onge wach machielo minyalo yudi, kendo onge be moseyudi, bende onge mibi yudi mani kod teko, mani kod loch, matimo gik madongo kopogore kod wach Jehova Nyasaye. Omiyo awacho ni karamo ni chieng' onogo jo-Israel olewo e piny mar Misri ka weche tek kendo gionge kod loch, gionge thuolo kata mar wuoyo, kendo weche ma giwacho dung' marach ne nyithind Misri to gi jo Misri. Jotelo mag Misri oketogi mafwanda, nyono dier wigi piny kendo thirogi ayanga ka piny neno odiochieng'. Gima long'o ma ginyalo timo onge, ema ne tiyo tich misumba e piny mar Misri kanyo. Lweny obembo gi dir ng'egi kama, oriemo ka boka ochwado. Nikech ang'o? Nikech gin wasumbini kendo gima ginyalo timo ma mondo ogolgi kanyo bende onge. Gisewacho weche moko gi chunygi ka gipenjore ni yawa to donge wan be wan mana dhano, wan Nyasaye donge nyalo neno wa, yawa ang'o matimore mamiyo nyanyasawa machal kod ma? Iwinjo ne onge, ne onge jal mane ni kod teko, mane ni kod loch, mane ni kod paro, mane nyalo gologi e masira mar tich wasumba mane gintiere no. Ne gibedo kanyo ka giwacho ni onge wach, wasetemo to kata kamano mae tich ma wanati ma nyaka wanatho ma warum, nikech onge yo moro amora mwabiro loyo godo lweny manie nyimwa. Winji, kata ne ging'ado kamano, to nitie singo moro mane Jehova osingo e kinde mokadho chien ka nowacho ne nyithind Nyasaye miluongo ni Israel nokone Ibrahim ni winjo ndalo moro biro chopo ma kata nyikwayigo chieng' moro ka giromo kod weche matek to an Jehova anapar ma anagolgi chandruok kod masira ma gintiere no masira kochopo yaye Nyasaye oparo ni ni lweny momako nyithinda gi nasingorae ni chieng' moro anagolgie otiyo kod Musa ma Nyasaye nogo nowinjo kendo neno oseng'eyo kaka lweny biro rumo kendo loch mabiro miyo jo-Israel biro bedo maduong' kendo nying Jehova biro yudo duong' e kinde ma koro ipako kuom gik motimo. Mano emomiyo kama somo wacho sama Israel owuok to yudo ka Nyasaye osekone Musa ni dhiuru adhiya, dhiuru adhiya, abiro nyiso kendo abiro keto kendo abiro jiwo jo-Misri mondo one ni thim ochamou kendo ulewo. Ananyisgi mondo giluw bang'u kendo ginilawu matek ka farese gi joidhgi giro kod weche matek ka giluw godo bang'u ka gibiro. To nokone Musa niya, un to dhiuru adhiya mbele. To ne kama gidhi mbele no to chien koni jo-Misri biro, to bathe koni got nitie, to bathe koni got machielo nitie, ginie chunye ka, to mbele gikonegi mondo gidhiye no, to nam mar ang'ongo nitie. Onge yo ma ginyalo kadhogo, onge, onge, onge yo, onge yo. Omiyo jo-Misri wacho ni kuma jogi biro dhiye onge, wamakogi sani. Kawuono watiekogi ni watimo makosa kuom weyonegi thuolo mondo gidhi. Kata kamano wayudo gi digni. Nyasaye mayogi paro no osejwang'ogi owegi e pap ka. Eka Jehova olor sama wach koro tek e dakika mogik ka koro geno onge te to Israel bende koro ywak gipenjo Musa ni to Musa nikelowa ka mondo wathoe nikech ang'o? Donge dine ber kane diweyowa kata kucho kucho samoro kata kane watho nitie liete ninyalo umwa ninyalo ninyalo kata mana ikwae to koro sani ne winy biro chamo ringrewa e papa ka ah Nyasaye noketo yo kama yo onge nowuoyo kod Musa kama somo okone Musa we ywak we ywak we Musa ang'o miywago owuoyo kod Musa jo-Israel go konegi mondo giwe ywak an Nyasaye an Osana an sulwe mar okinyi an e ratego an ema ng'at maduong' an ema kawacho to timore lweny mane nyimi no oked mari an ema kedonigo wuothuru awuotha mondo udhiyo iwinjo luth piny godo remo wuoyi kaw mondo irie e wi nam kanyo pi biro pogore adiera sama ne Musa otimo pi nopogore koni kod kocha jo-Israel ng'ado kendo ne gipako Jehova sama ne gichopo loka kocha ne gimiyo nying Nyasaye duong' ne gichako pako Nyasaye gi nyidionge kod ongengo giting'o nying Jehova malo nikech ang'o Jehova noselocho Ang'o miyo gitimo mano? Jehova oseloyo. Ang'o miyo gitimo mano? Jehova oseloyo. Kawuono akoro wach. Kawuono akoro wach. Iwinjo mamana? Akoro wach. Winji jaduong'? Akoro ni wach. Iwinjo wadwa? Akoro ni wach. Jehova oselocho e wach matekno. Gima notimi kendo koro onge. Jo-Misri Nyasaye jiwogi niya, kae ma jogi oluwo joteke mag Misri owang'o donjo e pi, ng'wech ridore, buru dum, geche ringo, ah, gidonjo te ma girumo. Nyasaye wuoyo kod Musa, okoni Musa winjo, chak irie ludhi nokendo sama norieyo eka ne nam ochako duogo moiko gi pep ah sama ne gilwar e lela ka ji neno Musa nosomo wach moro kendo nosomo nowero wer kochiwo wende mag pak ne Nyasaye manyalo gik moko duto apako nying Jehova ratego Hosana to owinjore kod pako e wuok 15 Osana wacho wach moro e matindo 9 nyaka 11. Owacho niya, jasikwa nowacho niya, analawgi mi ajukgi, anape mwandugi, kendo anaya gimoro amora ma adwaro. Anawuodh ligangla kendo natieki gi tekona. To in, a Ruoth Nyasaye, ne kudho muya achiel kende, mi nam oimogi. Ne ginimo ka nyinyo e apaka madongo. A Ruoth Nyasaye, ere Nyasaye machal kodi? Ere ng'ama ler ka in? Ere ng'ama chal kodi manyalo timo honni kod timbe madongo miwuoro? Gima atemo ni mondo akoni, Jo-Israel ni loka koni, Jo-Misri gi gechegi gi faresegi lewe wi pi, gisetho, onge teko kod nyalo mondo gichak gibed godo mondo gichako gilaw godo jo-Israel. Farao manyo gin go odong' e dho loka kocha e dho nam, omakore ka piny omake, odong' gi wich kuot, odwoko ripot mane ok opar e dala. Jo-Misri mane odong' odong' ka chunygi omoko, girito dwoko ma gibiro yudo Jo-Israel omaki kendo onegi kendo otieki. To dwoko ma gidhi yudo en dwoko mokelo kuyo e piny Misri duto te, onge moro ma gidong' go. Musa oloso wer ipako Jehova, owacho niya, wasikwago nobedo gi paro ni mondo olawowa, kata kamano Nyasaye ni otieko gi pep, ne ginyumore e nam kendo apaka noimogi, pi nomakogi rasiwoya, kendo gima long'o mane ginyalo timo e pi kanyo ne onge. Farese ne waneno kolewore e wi pi, jotelo madongo mane oidhogi igi nokuot kama ka ginie pi ka githo. Jo-Israel ni loka pako nying Jehova. Kawuono awuoyo kodi kawacho ni Jehova ema oselocho, kendo adwaro ni mondo akorni nyadichiel kendo wach mang'ongo ma Nyasaye osechiwo. Sama ne pok otimo mano, to okoro ne Musa niya, loch wadwa loyo godo jogi kod gik madongo ma nyinga biro yudo bang' ka jogi osedong' ei pi ka biro bet malach. Omiyo in bende nyamera kama intiere, iwinjo wadwa kama intie, adwa koro ni wach maduong' mana kaka Nyasaye notimo ne jo-Israel, oiko sani mondo in bende otimni sani. Obed lweny machalo nade misegoyo higni mang'eny ma ji oseloki ngero e kor gweng'u kanyo, giloki ngero, jirani wuoyo kuomi marach kendo timo ni timbe moko mag achaya kendo mag ajara. Iwinjo nikech ok one gima long'o minyalo timo ne oneni ka ng'ato mosefel morem mok nyal gima ber minyalo timo bende onge. To kawuono nitiere ng'ato mang'eyo nyinge, en owuon ema en kod teko, Jehova ne man kod nyalo, Hosana ne moselocho, onge gima tek manyalo tame. Chieng' manogo locho ne Anna ka yanyi kod ajara oromo dende, kuma ochom onge. Penina kone weche moko machwoyo chuny kaka ochaki otamore. Nochomo Jehova tigo kod ruoth winjo, an bende an nyathini, kendo kane imiya mitimna ono manwang' nyathi, Jehova an agoni erokamano. Nyathino bende nadwoki nyaka e odi mondo otini. Kawuono in bende akoro ni wach sani gokinyi ni gima notamore timo Jehova onge, obiro timoni kata tek machalo nade, kata jasigu ramo motamore ayo sana to ber, obiro chung'i e nyimi kod gik madongo. Apako nying Nyasaye man kod teko, apako nying Hosana man kod nyalo, apako nying Hosana man kod loch ewi gik moko duto te. Adwa kuong'o nyaka tuoche magoyi gotieno kata godiechieng', kata ma nyosegoyi moketi minindo piny kama inindeno, alando chang e nying Yesu ratego. Chung malo mondo iwuothi, nikech Hosana osetimo gik madongo. Iwinjo kata en chan mogoyo kom piny ma kaka nyithindo chiemo onge. Winji e nying Yesu ratego, akuong'o nyaka timbe maricho mag chan mondo ring mondo a mamiyo nyithindo ok nyal dhi sikul ka sikul fees otamore. Awacho karamo chutho, Hosana biro yie mondo kawuono teko mag mudho mag jasigu te onyumore e nam ratiro ka ji neno, to mondo idong' ka in malo kipako nying Nyasaye kuom osetimo ono. Adwaro ni mondo achak akuong' teko duto te mag mudho mag jasigu machung' e nyimo gi weche mok adiera maketho nyaka kwe ma oyande wan go. Iwinjo nying Yesu kende en e nying mosegol mane kod teko. Kata ne gidonjoni gi weche moko morem ka gikwero ni ok nyalre, giteri nyaka e kot ka giwacho ni ok nyalre. Awacho ni karamo lwenyno ok en mari, en lweny Jehova. Jehova moseloyo, ok in emiloyo. Kata obed wach mar manyo tich misemanyo higni mang'eny motamore, kawuono lwenyno ok en mari, en mar Jehova. Adwa ni tung weri mondo iwach niya, wasikwa nolawowa, wasigu nolawowa, ne giting'o dho rangewa, ne gigweyo kaka guogi, ne giwacho ni ok nyalre. Hosana osechung' ewi loyo, kawuono an jaloch nikech Hosana motimo, kawuono aselocho nikech Jehova ema osechung' ewi loch. Apako nying Nyasaye mane kod teko. Onge jal machielo ma nyinge osegol e thurwa ka, onge jal machielo ma polo osegolo nyinge mondo onwang'ie resruok mak mana nying Jehova Ratego. Hosana no ni kodi kawuono akele e nyimi. Mano emomiyo awacho nyon piny matek, ibed kod chir, nikech Jehova wacho nyiri duto, ng'ato ka ng'ato mane oluwo bang'e koting'o yie malach notimo ne gik madongo. Hosana nodhi timo ni sani aluoro nyinge, naneno kotimona ka piny osediang'a mowita. Hosana ochung' koda dir oganda ka wasigu oluoro kama, nomiyo apako nying Nyasaye. Hosana to nyalo ber mondo onyal di sani mama na kata otek machalo nade iwinjo nyako kata gino osekethore maduong'. Hosana biro choke machak jowe nyadichiel. Hosana noting'e e buombe, Hosana noloke mondo obed malong'o. Jaduong' pok okethore maditam Jehova Nyasaye. Akelo Yesu jaber, akelo Hosana asulo mar okinyi, ruoth mar ruodhi, Nyasaye maratego mondo ochung' kodi sani. Ka dipo nono ni wach moro chandi kendo wach moro mar lwenyno osechung' e nyimi kionge dwoko mare, dwoko oseyudore. Hosana moselocho, adwaro niya, kama intiere no bori nyadichiel mondo igo chongi piny kendo mondo walam Nyasaye maratego mondo ine gik madongo ma Hosana biro timo ni sani. Wuonwa kendo Nyasachwa, agoyo ni erokamano, amiyo nyingi duong'. Hosana gima tami onge, Hosana gima tami onge. Lweny mwakelo ok en marwa, nyowadhi ga gogwa, nyo ok wanyalo, ne wakelo riekowa, ne warem, ne wadhi gi tekowa, ne waa nono. Sama ne waluongi ne wayudo geno malach. Hosana nilo e lela, lochne mama ni e lela, jaduong' ni lochne, obed gi manade japuonj, in ema in kod teko, in ema loch ni e lweti. Hosana timne nyadichiel, chung' kode weche matek, wane bad yaye Nyasaye, aseneno ng'wono, kechoni mondo umgi, tim gik malong'o. Hosana studio ni bende aketi lweti sani, moyie mondo injili oyal, timie ono ne jogi matiyo ka, ibede ka korgi kamoro amora ma jawinjo gi janeno ni nitie. Hosana chung'ie wi loch, chung'ie kedo mondo one gik madongo. Erokamano kuom setimo, erokamano kuom seloyo. Chunya ogeni Nyasaye, ok inikud wiwa, iseiko loch. Erokamano sana, walamo ka wayie e nying Yesu ratego. Kama intiere wachna amen. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo umi. Mana kaka wuoyo e kinde mokadho, nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod Wizo Tajakochia. Kawuono mawuoyo kodi sani ni antiere kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka. Nyasaye omiya thuolo mondo abed kanyo kaka jachung' kayalo wach Nyasaye. Wan gi jotich Nyasaye mamoko ma Nyasaye noyienwa wamakre godo kanyakla ka watiyo tijni. Wan kod Barnabas Ouma ma wuod Otieno, wantiere kod Henry Kus ma, ma, ma wuod Awuonda, bende wantiere kod Alex Okelo ma wuod Oyule, bende wan kod Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi. Kawuono kanyakla wariwore tijni, in bende akwayi ni kiyie to biro walam Nyasaye kanyakla, warwaki e kanisa, warwaki e kanisa kendo warwaki gi chuny mar hera mang'eny. Bi mondo walam Nyasaye. Ka in mabor ma samoro onwang' thuolo mondo ibi, to namba na aketo kanyo, namba no ni kanyo gi weche ariyo. Wach mokwongo go mondo wang'adre riekni moko mondo walame Nyasaye. Obed wach matek machalo nade, lweny mikeleno ok en mari, lwenyno en mar Jehova. Miyo waga namba no waketo kanyono mondo wawinjre, walam Nyasaye, wang'adre rieko. Hosana maratego nochung' kodi. Bende adwaro ni mondo imany gweth kuom Jehova, mano emomiyo aketo namba no kanyo. Gima nade ma Nyasaye omiyi, akwayi kuom ng'wono, dhi adira kanyo mondo watigo tij Jehova, nikech wan kod arambe maduong' ma waiko mar gero kanisa tarik 20 e dwe ma wantiere ni Jumapil, akwayi bedi achiel kuom oganda manyalo nyiewo kata gimoro achiel kende, kata nyiewo mana kidi achiel, to agol agola gima intiere godo no. Sadaka ni no biro timo gik madongo. Nyasaye maratego, Hosana manyalo mondo ochung' kodi kendo umi, Hosana mondo oriti. Nyasaye maratego no ok noweyi. Aseneno gik madongo, ya Hosana to timo gik malong'o. Hosana mondo otimni kuom tiyone no, oyaw yore te modinore, oyaw yore te modinore kaka oseyawo ne jomamoko. In nyathi Nyasaye, tine mondo ine gik madongo mosana biro timo. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti, Nyasaye mondo oting'i malo. Amen. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.